Weche moko nyakwara Mogaji ang'ene jolupo e kaunti ma Homa Bay koro oyudo mor mokalo kendo ginyalo buonjo bang' ka jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo singo mar omenda maromo milion 5 mayande ne oket ne jolupogo ma ting'o malo sekta mar weche lupo e kaunti ma Homa Bay. Kaka ileronwa gi jafwamb marwa e gwenge makono Ali Abich, en ni koro singo makamano jatend piny ne oketo e kinde mane oyuoro e romo mar twak motenore kod weche mag yuto mag nembe kata blue economy. Romono mane obagi e kar tiegruok ma Tom Mboya motelo ne nyasi mar Madaraka mayande ne otim e kaunti ma Homa Bay. E kinde romo mane obedo kod jolupo e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka Day mano bagi e kaunti ma Homa Bay dwe mar 6 higani, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo golo omenda milion 5 ne riwruog saga mar jolupo e kaunti ni mar konyo e bero chenro gi e dhowedhe ma gitiye. Omenda ma kamano koro gikone to jolupo go kono oyudo ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga manyo loso e kinde mane ochiwo chek mag omenda go kone jolupo ne okoni omenda ma kamano koro biro konyo e bugo riwruog saga mar jolupo e kaunti ni. Jatelo no singo ni obro miyo Homa Bay BMU Network Sacco 5 million shillings. Mano no singo nwa kacha. Kaka no singo e kaka ambi ang'eya oka nindo tera. Kaito adhi mo omia pesa 5 million shillings in cash no mia na uo. Kose mia takao market account mar BMU Network nyaka bi malandi ne BMU zwa ni pesa ni osetimore nade osedonjo to milion 5 nyalo neno ni pesa mang'eny. Nyumbu ng'eni wan waseketo 1 million, jatelo keto 5 million, an pod adong gi 1 million mabe mara manyaka aketi. Gavana Wanga mano ten gi jalupne Joseph Oyugi Magwanga ne ojiwo jolupo go mondo ket maino margi e bero riwruog saga mane gichako no mane okoni biro konyo gi e bero chenro mag lupo magisebedo ka gitimo. Kama bende ne okwayo jolupo mondo konyo sirikal rito nam loloe ka gitiyo kod kilwa machiko puodho. Cooperative wano ema nyalo miyo wakonyruok. To cooperative ok en tich mayot. Management mar cooperative be gima nyaka beda moriere tir. To onge yo mora jothurwa mwanyalo dongore go kok waluwo yo mar cooperative ni. Akwau ni kuyie tukonywa mondo warit nam obed sustainable lake, obed kamoro ma jomoko be bro biro mondo yudi. Goruok, negruok, kilwa maketho nam, konywa uru. Ka jalupne Joseph Oyugi Magwanga to ne ojiwo jolupo mondo ket maino margi e tego riwruog saga no mar konyo e bero ngimagi. Gima duong' ne un manyaka utim en unity maru. The only forum manyalo dongo to the next level and the cooperative. Mano would be the only entry point ma all world development partners biro donjo godo kuomu mondo ogeru. Jakom dhowedhe kaunti ma Homa Bay Edward Oremo, jakom dhowedhe piny Kenya Tom Guda ne okoni riwruog saga no geto ting'o malo ngima jolupo ma osebedo kod midhiero mathoth e chenro mag lupo magitimo. County BMU Network Sacco dhi kelonwa yot mang'eny ahinya weche mag holo nikech ing'eyo ne rates mwayudo godo hola e bengi ni malo ma ok jolupo nyalo. To mani koro dhi bedo kaka achiel kuom kuonde wa mwanyalo yude hola e yo mayot to kendo dhi bedo yorwa mar dongruok. Gavana obiro ka kendo ochiwo check mar milion 5 kendo se confirm ni pesa no ni account marwa. Omiyo en mor ahinya n'oganda wa. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Moko kuom wegi nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Migori koro sayo sirikal koluwore gi okang' ma piny owacho kalbar migawo